Lutombulu Mombasa dhi nade Eric? Sharon, gima wang'eyo gie sani en nyaka ne chenro ni chakre gokinyi saa 12 nyaka sani en ywak en oganda owuok kendo mol matin mokalo kipimo kod yiero mosekalo, kendo kaluwore kod jogo mosebedo ka luwo wach mar yiero ni kata observers giwacho ni kuonde magisokale kaachiel kod kuonde mobende wasakale ka jofwambo ero ka dhano owuok matin kabisa. Kata kang'iyo kuma wantie ni gie sani aneno ka laini ka onge ng'ato ni laini ka gie sani, kendo kuma chielo kocha wan na ng'ato achiel kende maluto ombulu, manyiso ni en gima ng'ato biro donjo to go ombulu to wuok kech lain ok ng'eny. Nyiso ni dhano mo kawuono gin joma tin kabisa. Kaluwore kod jalno malaro ko ma gavana kod otiko mar UDA obiro ka dakika moko 10 mokalo, wacho ni kaluwore kod gima gineno en ni dhano owuok matin kendo gino migi luoro kabisa. Kowe wach mar piny ma dhano owuok mapiny mokalo, Sharon, en ni jotelo mag UDA ahinya mano mamanyo ko mar gavana e kaunti ni mano Hassan Omar okelo ywak ma bende pok oyangi ni nyaka bed nitie chich magibedo go ni kweth machielo mar Azimio ma bende gilaro go ko ma gavana ka osebedo ka chal kaman kod paro mar rocho ombulu, ka giwacho ni gisochiwo chik ne obila mondo ne kaka nyakawo okang' mar timo nonro maneno to bende en adieri luoro ma gin kodo ni jotelo mag Azimio moko tie kaka temo wuondo jopiny mondo ne kaka nya goyo ombulu ni jal machielo mano jalno mamanyo gavana kod otiko mar ODM mano Ngozi Abdul Samad Sharif Nasir. Gima ng'eyo en ni dhano pod go ombulu kech wan kod thuolo mar jopiny kod thuolo mag ombulu nyaka ang' chop saa 11 modhiambo. Gima ng'eyo ni kuma wantie ni ka nitie mana kuonde luto ombulu 4 streams 4 kende ma jopiny bire luto ombulu, to kowe ka en gima otimo nyaka e sub counties mamoko kumoting'o Jomvu, Changamwe, Nyali bende nenre ni jopiny okowuok. Mairi wachre ni nyaka bed ni kaluwore kod ni kawuono box achiel kende ma dhano luto ombulu mano ma gavana mamiyo samoro jopiny mane diwuok kabiro go ombulu kata mamanyo go ni jaod bura kata jaod bura mamine kata senator kata president ok nyal timo kamano kaluwore ni kawuono en mana ng'at achiel kende miluto ombulu. Koro giwacho ni samo mane madibed ni omiyo kwan mag jopiny maluto ombulu kawuono tin ni kwan atamalo 20 nyaka sani. Kata kamano geno pod nitie ni samoro kango chopo gimo saa 8 kata saa 9 sama koro jopiny bo yudo thuolo ginya chopo ka amonde gine monde kaka ginya luto ombulu. Sharon, ng'eni magi timore seche mabende wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono piny owacho kokalo kuom migawo mar arita kwe nochiwo odiochieng' ma kawuono kaka odiochieng' mar yweyo ahinya to kuonde 8 mitime yiero madundo ma kawuono ni mimindo mi jopiny thuolo makende maneno kaka ginya luto ombulu. Koro kuonde mwakalo no ka jopiny dhi nyime kod tije magi ohala magi makage ka to makmana ni kuonde miluto ombulu en dhano biro na kidam manyiso ni samoro giwacho ni gitim tijegi machielo koro aka gibi kuma iluto ombulu. Ng'eni kaunti ma Mombasa ka igeno ni chima kawuono kaluwore kod IBC jopiny ma luto ombulu gin mago maromo 641 913 migeno ni ka thuolo ni orumo godhiambo saa 11 to nego bed ni koro giso luto ombulu. Koro en mana rito neno to biro bedo nang'o bang'e. Kata kamano gima ng'eyo ni ongero chok moro masawinjo ko kuom mashinde mag IBC makmana ni makoni en luoro mag jo UDA gitemo wacho ni gidwa no bila okaw wach mar ombulu ni matek kendo tim nonro matut ewi luoro margi nyaka bed ni samoro jotelo moko mag Azimio ma bende sobedo ka wuotho ka akatimo ng'iyo kaka chendo